piny owacho. Yes. Engineer, somo mar derepe ndhimdhi? Mano to ok abi yiego ahinya nikech the driving school curriculum, curriculum ma itimogo training ne drivers ma Kenya notimne lokruok mobedo aligned gi international standards. Mane momiyo iyudo sani ka in gi driving license tiyudo ka classes mane wang'eyo chon ka iyudo ka sani ochako migi categorization mopogore. Nikech ang'o? Because gibedo aligned gi international classes and standards. Meaning ni kata puonjo kata tiegruok bende oketi in that standard. To gimo anyalo wacho manyalo yiego partially ni nitiere okenge moko ma kipimo gi pinje moko tiyudo ka seche moko pok watimruok nade, pok wachope wang'e kaka owinjore obed. Kuom ranyisi kaka wacho kaluwore gi Traffic Act Cap 43 dwaro ni kata ka driver license ni orumo kidok renew owinjore otimni gimiluongo ni retest. Owinjore chako cheki gi otimni medical test kaka nowacho cha. Mano madwarore. Otimni medical test nikech rumo ndalo nyalo miyo isebedo kod lokruok mar dendi kaka wachi nyalo bedo gi diabetes, nyalo bedo gi epilepsy, samoro koro wang'i visibility kaka ndalo ti wang'i koro ok nen, dwarore koro upgrade gi kiyo. Koro mago gik mowinjore timruok nade otim. Tiyudo kamano adieri training marwa noja pok wachope ang'owa e okengego compare gi pinje moko. Higa mokadho the National Transport and Safety Authority duol mwatiyene ma bende atiye kaka Deputy Director Motor Vehicle Inspection as Eng Opere Nyaroya. Iyudo ka ne watimo ma kendo nokete mondo mi jok mane biro timo renewal of their driving licenses ne bedo subjected to retest. To kaka kawaida wan jo Kenya ji nochako go nduru ywagruok nang'owa kod muodo lak. Nokete ni we oyueye mang'owa matin. Adieri dwaro mar NTSA gi mipango kaka watime to wadwaro ni wachopu kanyo. Mana nitiere ng'ikruok. Ng'ikruok nitiere matin. To wang'eyo ni seche moko inyalo uyo, kok inyalo uyo tinyalo ringo, kok inyalo ringo tinyalo lak, inyalo wuoth, kok inyalo wuoth tinyalo lak. Gima duong' ni chiko kama timruok nade, kom direction midhiye. Mana kaka Isaya 40 wacho ni jogo mogeno kuom Ruoth Nyasaye biro uyo kongoe. Gibiro ringo ka giyol gibiro wuoth. In that aspect, kok inyalo uyo tinyalo ringo, kok inyalo ringo inyalo wuotho, kok inyalo wuotho inyalo lak. Kato bedo ni pok wachope okang' mowinjore wachopie, to I can confidently say ni wanie yo makare. Magara system ma orwa wacho ni ok ti maber ni ok yiego. Jomoko ipuonjo riembo ka daka matin to nosigolo mtoka odhi Mombasa. Mano ing'e ni ng'ato inyalo puonj adieri kata wang'eyo ni kata samo kaka inyenye japiko. Yoro ka ng'ato riembe mane pap moro to bang'e ochako. To gima ng'e ni sani to mondo kata kitimo training kamano to mondo mi yud license. To ok inyal chiedha kaka chon ni yudo license. Mokwongo nyaki bed registered through a driving school. Aito driving test te no go le lwet police, no kel e lwet NTSA, approved driver test examiners. Mama no semedo quality odhi malo. And again, kama nyalo wacho ni manyaka watime medruok sani en gimiluongo ni digitization or automation. Masani koro wawuokie e tiegruok mitimo mar board cha ni dir gol gari nika itere kucha. Koro wasani wadhiye automation makoro watiyo gi simulators. Makoro in kidonjo tikuongo ichako gi wang'i mikuongo ichako nigo gi medical mikuongo ichako kodi. Ichako wang'i ka in short sighted I prescribe ni kiyo mowinjore irwaki. Ka in long sighted ichako prescribe ni kiyo mowinjore mok ni bedgo. Ichako medical condition ni kore kidhi e simulators idhi timo penj ka
Kikadho kore kidhi another step. Koro wagolo moro ma gole kacha. Kech mache to samoro ng'ato nyalo ng'iyi gi wang' mopogore. Mano gik ma watimo mondo mi koro wachopie rang'iny mar tiegruok mar derepe mowinjore nikech curriculum marwa sani is in compliance with the international standards. Owuor jo Qatar